to the baseline. Seche prario kodang'wen tok gwetao kaka kocha mar Shabana FC, Sammy Okoth oduogo kendo biro tao club no motelo ne tukgi gi Gor Mahia biro bagi chieng' tich adek e alap ma Kasarani. Sammy Okoth nolalo ne jofwambo ni club mar Ulinzi Stars rodho gi gonde 4-0 e alap ma Ulinzi Complex ne ogweyo tayo. Kata kamano kano wuogi Ramogi TV kokalo yor simu, jakom mar Shabana FC Jared Navaton nolalo ni Sammy Okoth okogweyo tayo kendo biro dhi nyime gi tayo club no e tukegi mabiro. Club mar Shabana pok obedo gi duoko makare e lig maduong' mar adhula KPL manyaka sani gimako thuolo mar 16 gi points 7 tok tugo tuke 8. Shabana biro rakore gi club mar Gor Mahia momako thuolo mar 2 e lig maduong' gi points 16 points 3 tok Posta Rangers. I am proud of whatever I've done ever since I got into this team. I think they also know what I've done to the team, assembling the team, getting promoted, and everything of the sort. So I just leave feeling proud that they gave me the opportunity to their team, and I've done all that I felt was right to the team. Kama chelo jatugo Mariembo ne team mar Toyota